ka osingo ni gimakore kanyakla kendo gibiro dhi nyaka e yiero mar higa mar 2027 ma onge gima biro pogogi. If we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. We face extinction. And the only way for us to stay afloat as a people is to make sure we remain united. Unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi, ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Uwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila, haiwezekani. Vile tutafanya sisi viongozi, tutakuwa na namna ya joint nominations. Ukiwa una uoga wa marumbano ndani ya nyumba, je, ukitoka nje will you survive? Kopogore mano, jakenera tich oganda malaro kom tend piny yiero mabiro Boniface Mwangi okoni ngimane ibuogo. Mwangi okoni nyobuok bang' yudo opoklo mago mag lisasi e bagne mar wuoth bang' chalo bagne no mondo ogo kogno kod jotije mag ndege. Kata kamano bang' chopo Malindi kowuok JKIA nyayudo opoklo mar lisasi gino mowegi luoro. Boniface Mwangi olero ni osebed ka ibuoge kendo imake kod apisas bang'e sirikal gikone to weye thuolo monge ketho ma itudego. Okono kinde mage kotelne kod Profesa Kivutha Kibwana biro kawo okang' motegno mar chik ewi gigo moko ni sirikal timone. Otelo ni buok makamago biro mondo oul koyo kuome ewi dwache mano mar laro kom mar tend piny e yiero mabiro mar higa mar 2027. Because I packed my own bag, I passed through the screening of JKIA. The first screening, there was a scanner, and the second there was a scanner, and I did not have this in my bag. But when I landed in Malindi and I opened my bag, I found this in my bag. Niwaambie kwamba nahofia maisha yangu kwa sababu kutoka mwaka uliopita nimeshikwa zaidi ya mara 5, na kila wakati nashikwa na achiliwa bila makosa yote. Hakuna vitisho ama mauaji, inatuma niogope kuendelea kupigania nchi hii. Obila ma Nairobi omako jal moro ma itudo kod ketho mano sanamu mar Dedan Kimathi moketi e chuny boma ma Nairobi. Meko makamano biro bang' achijno ne e tipo mag mbui kowuotho kod bethe sanamu mar Dedan Kimathi, tim moweyo jo Kenya kod buok bang' yudo ka sanamu no ogol wiye. Obila medo dayo dho achijno kapok ochwale e doho. Sanamu mar Dedan Kimathi bende ne oketh motel e kinde ng'anyo mar Gen Z. Tukaona kwamba jamaa amebeba gunia ambalo ni kubwa sana, na tukawa na hamu ya kutaka kujua ni kipi kiko ndani ya gunia ile. Tulipomfuata kweli tulipata kwamba amebeba kijigunia ambacho kilikuwa na sanamu, mojawapo wa sanamu ambayo ni ya ukumbusho katika eneo hili ya Dedan Kimathi, mpiganaji mmoja wa uhuru wa Mau Mau. Tulipoanza kumuuliza maswali kwamba ni vipi umepata sanamu hii, akaanza kidogo kuwa mjanja ya kwamba nimeiokota ikiwa chini, na sisi tunaelewa kwamba sanamu ile haikuwa imevunjwa. Durmochung ni gedo magapini madonge pachuka Kenha giri uroge mamoko obedo gi thuolo mar puonjo jopiny e kaunti ma Homa Bay ewi rito chike mag apaya kaka yor konyo e duoko piny masiche mag apaya mosebedo ka lal gi ngima oganda kendo kelo hinyruok ne jogo matiyo gi apaya. E kinde chenro no noyangore ni tiyo gi yedhe mawilo paro kod dang'ni mar paro gin moko kuom gigo mosebedo ka jimbo masiche mag apaya e gwenge mopogore opogore e piny Kenya. Alia Beach ni kod ler. Kendo no mano bagi e boma ma Homa Bay. Giduol ma ochune gedo mag apeni madonge pachoka endi Kenha kao makore giduol ma ochune wuoth makare apaya NTSA, Kenya Red Cross, bad migawo mar obila kaachiel gi riwruoge mamoko ne geto jogo matiyo kod apaya kamoting'o joriemb nyamburko, joriemb apiko kaachiel kod jowuoth mamoko matiyo kod apaya yo mopogore gidwaro mar duoko chien masiche mag apaya ma osebedo ka jimbore e kor gwenge ma pachoka.
Apisa mar Kenha mochune gwenge mag Nyanza Midusa Julius Makodero manotelo e chenro makamano wacho ni masiche mag apaya osebedo ka hinyo ngima oganda mathoth kendo gisebedo ka gichiwo puonj ne jopiny matiyo kod apaya mar bedo kod ng'eyo kaka ginyalo tiyo kod apaya yo mowinjore e konyo duoko piny thoe kaachiel kod hinyruok mag oganda ma osebedo ka neno e apeyni mopogore. Kawuono wabiro ka mar mondo mi wawuo gi jopiny ne jok mawuotho, ne jok mariembo apiko, ne jok mariembo geche. Wang'eyo maber ni adieri kaka ndara iloso, nitiere kaka ndara nyalo konyo ng'ato mondo kik hinyre katiyogo, lakini bende nitiere kaka jopiny, joma tiyo gi ndara gi joma riembo bende kaka nyalo tiyo gi yo e yo manyalo miyo gembe giti gi ndara e yo makare. Omiyo kawuono ni wadwa mondo wapuonjre gi jopiny kendo wanyisgi ni Kenha gi other sector players timo gik ma onego bed ni konyowa e yo motiyogo gi ndara mok nyal hinyogi. Riwruok mar Kenya Red Cross wacho ni tiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod ang'ni mar paro gin gigo mabende osebedo ka jimbo masiche mag apaya e pacho ka kaluwore ni nitie moko kuom joma tiyo gi apaya madonjo e apaya kosetiyo kod yedhe mawilo paro kendo ginyal tiyo gi apaya kaka chik dwaro. Would want to encourage that when you have an issue, and especially men are not very good at speaking out their issues, you may notice that most of the road users, if we're talking about the border riders and even drivers, are male. Notwithstanding, there are women also who are coming on board, and which we are very much encouraging. But most men do not know how to speak out what they are going through in their mind. And today we are saying that we are open there as a Red Cross. We have 1199, a number that you can call that is toll-free and get to be assisted. Kaduol ma ochune wuoth makare apaya NTSA wacho ni oganda jo Kenya mathoth osebedo ka wito ngimagi e masiche mag apaya ma bende moko inyalo geng'. Kapisa mar NTSA milambo ma Nyanza Adenado wacho ni higa mar 2014 ripode 4748 mag joma nowito ngimagi e masiche mag apaya ne ochoponegi ka okone gisebedo ka gitiyo kanyakla mar duoko chien masiche mag apaya. We have observed in the recent crashes that we are losing a lot of Kenyans, especially the vulnerable road users, who are mainly the pedestrians, the riders, the pillion passengers, the who most of the time are carrying the bigger portion of these fatalities. Last year we have closed the year from January to December with the fatalities of 4,748. This is only the reported figures, and this is much underreported. We have a project called Safe Minds, Safe Spaces, and it is under that we are promoting Safari Salama initiative, which is spearheaded by Kenya National Highways Authority. Our mandate is to ensure that we engage the public through communication and publicity, as well as all other multi-stakeholder strategies to bring about behavior change and promote safe road use. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kopogre gi mana miweche matimore gwenge mag Imbo mar piny Kenya. Kuyo omako familia moro e gweng' ma Embali e Buyangu e kaunti ma Vihiga. Bang' wuodgi ma jahigni 47 negi e yo magalagala kod ji mapoko yange. Zablo Naruka wachore ni onyiso jaode Mira Musanya ni nitiere ji moko mane osebedo ka buogo ngimane kaluwore ni en achiel kuom ji mosebedo ka kwedo timbe maundu e gwengego. Jodak okwedo nek mar Zablon kendo buogo mar kawo chik e lwetgi. Poni tenda rita ok obiro kawo ndamo mar chik ne achije ma itudo kod maundu e gwenge makono. Koyango wach makamano jalup ruoth ma Embali James Odenyo okone pisa magarita osechako timo nonro e wi timno. Wenye alitaja ni walikuwa watu wa familia. Ni mtu mwenye anapenda usalama. Sasa ni kama kuongea ndio imemletea shida, mimi siwezi jua, kwa sababu ukikosoa mtu anakuona wewe ni adui yako. Sasa kwa familia ameacha pengo kubwa. Yeye bado ako na watoto wadogo anasomesha. Boma yake pia hajakuwa na msingi. Sasa sijui mimi nitaanzia wapi. Wakati mwenzetu anakuja kuiliwa, alafu sisi tunanyamazia, hata serikali wewe ikachukua hatua. Hii ni kumaanisha sasa tunatawaliwa na watu waadifu, ambapo si mzuri. Kusema kweli, polisi wanajaribu kujisasiti, wanajaribu sana, lakini majangili pia nao pia ni watu wako na akili. Wengine ni watoto wamesoma vizuri, alafu wameingilia hiyo kama kazi. Wana time polisi wakati polisi wanaenda change over,
nao wanaingilia kufanya uhalifu. Saa zingine wanaangalia weather, wakiona weather iko kidogo kama ya mvua na polisi hawezi kuwa katikati ya mvua, basi wana take advantage. Sasa wale majangili walipoona majina zimeanikwa, ndio most likely wamepanga hii kifo. Lakini hatutachoka kupambana nao kwa sababu these are wanted people, they are wanted criminals na wanajulikana. Jodak edhowath mabao ikarchingod bura maseme koro nyiso luoro ewi medruok mag jomahundu mosebedo ka monjo gi ahinya tikunde mag ohala. Kalore gi jakom mar dhowath mabao Pamela Kinyi, jomahundu go gin jodak makanyo mantiere kod tudruok kod jomahundu mawuok oko mar seme. Mamiyo bedo matek mano mar yudo mwandu gi mokwalo. Jodak mabao koro ochwalo ywak ne sirikal mondo moloyo to tenda arita maseme kagochono bila mania luora no ok tim tijigi e yo makare. Kendo joma kwelo gin ma joma ong'ere ma e gweng' ka moko oko. Gitudre gi nyithindo maka. Koro gikwalo mag recently pok okawo juma achiel nyocha ka kwal mamoni Lucky Mwalo ka. Mano walawo jokwego sa biro tieno magiringo to gik moko ne giweyo mo ayudo moko mane giweyo. Joma kwelo ka gin jok ma wan go ka. Nikech onge ng'ama nyalo from nowhere mong'e kaka iloro dhodi gi seche miwuoke. Gin gi tudruok. Otudre gi ng'ama ni mabor koro kwalo kae to terone to ng'ano manyo chiro. Kaka koro mashinda manolal no kwale ka gi ng'ama wan go ka to tere manyo chiro kocha. Koro ing'eni bich kaka en bich maduong' ko kwale ka motere kocha to nyalo yudo joma nyalo nyiepo kono maber. Adwa temo kwayo county government omiwa boat security, walak boat of security ma samoro accident moro timore nam kaka wachop kuro mapiyo tamoa nikech yiedhi ma wanyalo the rescues go problem go bedo maonge. Koro wakwayo kaka jobao mondo wakonyre gi konywa gi boat security nyalo dhi konyowa e weche mag accident mag nam. Timbe mag anjao mag hera e kind ji mawuok e anyuola e kaunti ma Kilifi en midhiero mamedo kelo luoro ka nyithindo moroch ratichgi kod wedegi bende ok osebedo ka yudo ratiro. Thoth buche ma kamago osebed ka itieko e anyuola ka ok ochop e doho. Kata kamano, rawera moro manyako ma jahigni 12 mane wuon gi otimo ne anjao oyudo ratiro bang' doho ng'ado ne wuon mare kuom jela, twech kuom jela. Elizabeth Ajode Nigler. Gweng' ma Kitali boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi en gweng' ma joma nene gi chien paro ni en kama okwe. Kata kamano, ne jomoko modak e iye kanyo chunygi opong' kod achiedh nade gi luoro kaluwore kod timbe anjao e yor hera e kind anyuola. Ka jogo ma osebedo ka irocho ratichgi ok yud ratiro nikech yore dak mag dhoudi. Ne familia moro, lero neno ka koro giyudo ratiro ne nyathi manyako mane wuon mare otimo ne sakrilego kendo bedo kode achiel e weche mag hera. As we speak, I think she's around 13 years because when this happened, she was about 12 years. So she explained to me, or she told me that is the time she started. So I asked her, when did you know about this? She told me, I knew about this because when this thing happened, and I challenged my husband, my daughter told me everything. Na kanambia kwamba mama hii kitu ilianza kitambo sana. Kuom thuolo malach, weche makamagi nosebedo ka nitie e kind anyuola kendo ok chwale doho. Walileta mganga, wakaleta wazee na wakatoboa kondoo ambao kwa kienyeji hiyo ni kama ku appease the spirits culturally. Mkifanya kitendo kama hiyo, kama kuna watu ambao wana uhusiano na wamefanya kitendo kama hicho, kuna uhitaji wa kutoboa huyo mnyama so that you don't get affected. Kata obedo ni chir mane jono keto ne okelo sigwe kinde kod anyuola mare, gikone ne oneno lemo ka koro wuon nyako no nomaki kendo omi kum mar twech. Apis mochung' ne ratich nyithindo e kaunti ma Kilifi owacho ni ripode ma osechwal ne gi ewi rocho ratich nyithindo yor hera i anyuola gin 36 e kind dwe mar achiel nyaka dwe no mar 9. So this is a communication, this is the increase, and it is largely about the girl child
But also we are having unique cases whereby we are having boy child abuse. We have around up to 3 cases of boy child abuse by people close to them in the family setup, as cousins and the others. And this is now getting to the children who are under 10 years, boy child. While the rest is majorities of the girl child are from 14 and below. Katabed ni gitemo neno ni weche makamagi odok chien, luoro nitie eneno ni ratiro yudore nikech weche mipando e kinda nyuola. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Manya kwa mgajonga piny owacho hoya ukambi manyien mabiro loso angolo mag jotuo mag wang' e kar tiegruok mar Kenya Institute of Special Education kata KISE. Kambini mabiro loso angolo manyien kendo bende loso mokethore. Biro chiwo thieth e nengo mogonyore mopogore kod ma itimo gi ute thieth mamoko. E nyasi manoyuorie kod Dr. Monica Bitok, ma en jalony e thieth mar wang' e migao mar thieth. Oyangore ni thieth makama ibiro keti opara manyime ne ji mantiere kod ng'ol mopogore opogore kaluwore ni ma kar tiegruok mar ji mantiere kod ng'ol. Other than referring people for glasses elsewhere, they will be made here and they will also be repaired from this point. Oslo have made the glasses they have been able to negotiate with those ones who manufacture some of these gadgets, and therefore the cost will be very friendly. In fact, I was trying to look at it, it is almost a third of what the market price. WHO is called WHO Specs. One side, Eslo Luxottica Foundation, is a collaborating partner, and one of the pillars with the WHO is costs, because spectacles, low vision devices, they are quite costly, and we are working closely with the Ministry of Health, with partners like KISE, with WHO and other partners to make sure that cost to spectacles is very affordable. Nyakwaro mjongi kanywin makilwe giko maruechi manyena ukinyi makawuono dakika henry rekodociko toksa pagario manu marukinye. Akayo matini nyakwaro mgajwanga duogi nondro mar gazeti kikidhimo bora. Na to kori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ehigani kawatimo hingo kata ng'eyo mar tuo mar kansa mar thuno. Every story is unique. Tiende ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod sigande. Tema tek mondo mi iyud thuolo mar timo screening, mondo mi iyud ng'eyo ni en ang'o matimore e thunde ni e dwe mar 10. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. We care. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tuni yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromonga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday supu zo wake. Sapar kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakoro mgojong dakika ni pradeko dangwen toksa pagario marukinyi machiegni enondro mar gazet matai nyinga Sharon Ongao kaka pile Daily Nation gi The Standard ema bende wanononi okiny makawona na kathur weche momipeko pogore. Daily Nation ondiko kanyo gi dholiech from hustlers to dynasties. Nyalo paro kinde mabende notimo kisera mar ombulu jatend piny Kenya William Ruto nocho ne en hustler kendo campaign mage nen mag mama mboga jupikipiki nyakoronga jwang mabe nowacho ni mago hustlers wetege obedo nade nyaka sani koro chal ka gimo sero jo dynasty to dynasty Kenya koronga jwang ano kanyo koket tipo mano mar mana en jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta ntiere ogai mar ODM Raila Odinga kanyakla kod mane en senator e county mano Baringo Gideon Moi. Kopogre gi mano The Standard to keto ni release them wegi uru thuolo man kaluore kod Bob Njagi kanyakla kod Nicholas Oyo mabende nondhi e piny mano mar Uganda ndalo en 12 odiechieng' makawuono chakre ne gilal e piny mano mar Uganda. Jokende ratich oganda osebedo ka ng'anyo mar mondo mi wegi thuolo odiechieng' manyoro bende nwaneno ka nyuola mano mar Njagi kanyakla kod Oyo bende nobago alam makende e gwenge mago mag Ruiru. Kan kenda kaka pile okinyi mano mar chieng' wuok tich juma ka juma wajabedo ka gi Eric Okeyo Kizito mosino yaore gero mara ni bedo kod odera makare. Sharon an makare odera no dhi makare kendo koro chopo odiechieng' mar wuok tich tok bedo kod yo malach nochakre mana tich abich kane wantie kod odiechieng' mar rito alwora gi pidho yien. Sharon yien wapidho makare kendo wageno ni koth biro chwe kendo gibiro dongo yo makare ni yien kelo koth wuon chiemo. Weche ntiere mathoth ahinya Sharon, weche mag siasa, weche mamulo oganda, mago mag wete ariyo makoro ok ong'eya maler kuma gintiere piny mar Uganda kucho, weche mabende jonyo chuny mago mag ji adek manonimo dho wath nam chumbi kucho e pi. Weche Sharon thoth ahinya kae, koro jaera mar Ramogi TV obeda machiegni kik obed mabor gi TV mare mondo mi oyud mathoth mantie gazet ni weche makamage Sharon mabende mamiyo ng'ato ng'ado paro makare kendo ng'iyo kaka odhi ringo odiechieng' mare mana koyudo mago duto matimre kokadho Ramogi TV kae. Angine Kizito dieta no bedo mabor wiano wilin mantiere kata mna kod chieng' olide ngene jofwambo wan matiyo kinde ka kini nyakoronge jwang mar mondo mi yud weche mago manyien bende ngun mara ni bedo kod holiday makare ni pidho yien chieng' tich abich koso ne mana holiday mar nendo kata kamano dwaro bende ntiere mar mondo mi piny Kenya wapidh yiende bilion 15 rom kanyo higa mar 2032. Kwa kamano karwa kini machiegni nonro mar gazet mana kaka kiseyango Kizito wachak gi Daily Nation iwacho kanyo ni from hustlers to dynasty.
jalnore mogik mabende waneno ka jatend piny Kenya noloso gode kar jot mare mar State House, mabende odhi oloso gode dalagi mantiere gwenge mag Baringo, Gideon Moi, mabende nadwaro chung' e kom mano mar Senate yiero madundo, mabende ibiro bedi kibago chien tarik 27. Koro nowacho ni noweyo ng'wech makamano kendo gibiro bedo ka gisiro jal mabende UDA nochungo. Koro ipenjo ni to kisera marombulu kana jatend piny Kenya natimo kisera marombulu ne en hasla sani to koro dokre dynasties mabende noseyo ni okosebedo katero piny Kenya kama kare. Sharon, mana kaka iwache no, jatend piny Kenya William Ruto bang' nyoromo kod Gideon Moi, wuod jatend piny Kenya machon manosewewa Daniel Toroitich Arap Moi, mabende en jakom mar duond od bura mar KANU. Bang' romo kode manyo giloso ma giwinjore ni koro to kama ochopo ni gidhi tiyo kanyakla. Koro emokelo penjo ni to kara koro jatend piny Kenya William Ruto mane omanyo mbulu modonje telo kane tiyo gi wach moro mar Hustler versus Dynasty, mane koro nothuo jo Kenya kanorango familia mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, norango familia mar Raila Odinga, mano familia mar Odinga, kendo familia mar manobedo jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Toroitich Arap Moi, kane owacho ni jogi familia gi emomiyo pogruok nitiere ahinya e kind jo Kenya, emomiyo ni jo Kenya ni kod dhier mathoth, ma ne obiro e yiero mar higa 2022 kane koro kelo gino moketo ni en ng'ano madhi ng'iyo ngima mar jo boda boda, ngima mar jo usalot mano mama mboga, ngima mag jogo mantie piny kachiel kod rowere miwacho ni onge tije. Mae nomiyo kanyo ne othuogi manomono jogi mar mondo mi kik gone Raila Amolo Odinga mbulu e yiero manokadho cha. Koro bang' kanodonje telo, koro wacho nang'o? Oloko nanga. Koro manyo familia manothuo jo Kenya kuom gigi. No manyo kanyo Raila Amolo Odinga kinde mane koro ng'anyo mar jensi cha nobedo ne matek kanyo, mane giloso kode maduto kane giwuok oko ne giwacho ni otimo kamano mar neno nang'o kanyakla gitero piny Kenya mbele, gichwalo dongruok mopogore kanyo. Kanyo bende bang'e nwaneno kane odhi limo jatend piny Kenya machon Uhuru dalane ma Ichweri kacha norwake. Bang'e kanyo nwaneno jo kanyo mag Uhuru Kenyatta moko kanodonje telo, kama oting'o Mutahi Kagwe, kama oting'o Kabogo, kama oting'o jok moko mopogore kanyo, nyaka mane en gavana ma Nakuru kucho, magi duto nodonje tend migawo kanyo e. Koro kanyo bende koro mogik ni nwaneno ka koro Gideon Moi nyolime kar jot mare kacha, kowuok kanyo to gidhi Kabarak ma gibedo kod romo malach, mane bende nomiyo Gideon Moi nene oweyo chung' mar manodwa chung' mar mondo mi olar kom mar Senate mar Baringo kanyo e. Koro kar Gideon Moi kanyo wacho ni okong'ere kata ka en bende koro ibiro pod ne lemo moro kanyo, to duto te gima wang'eyo ni magi duto jatend piny Kenya William Ruto timo korango godo yiero mabiro mar 2027. Koro en kanosiro wach mar ni Sharon owacho nang'o? E odwaro mar mondo mi okel jo Kenya duto kanyakla, moro mondo mi kanyakla gichwal dongruok mar Kenya kanyo e. Koro mago e weche manowacho kanyo e mar neno ni bende piny mar Kenya koro kama ochopo, nodwa ni kochopo higa mar 2055 ochopo rang'iny mar pinje mokwongo e piny mangima yore mag dongruok. Mano wacho ni ma wach manyalore. Koro nokono medo wuoyo gi jotelo duto te mondo mi kanyakla lek makama ochopi. Aparo ni Kizito penjo mabende oganda pod penjore, mabende adwaro mar mondo mi wang'i e ite mano mar abich. Ipenjo ni who's next? President says he's wooing more. Koro ipenjo ni ng'ama chielo mabedo biro bedo koloso godo, nikech wacho ni loso to pok orumo nyaka rum gajwang'. Wacho ni pod omanyo jotelo mamoko mabedo biro bedo koloso godo mar golo piny Kenya mana kaka iwache third world country wabede first world country. Wach mabedo no wacho e nyasi mano mar hingo higni 70 nyaka ne kanisa mar AIC Ziwani chak e boma mano ma Nairobi. Koro ipenjo kanyo ni ng'aka do biro bedo koloso godo kendo kopogre koro maneno kanyo kama mogik noloso gi Gideon Moi. Mana kaka isewacho, nowacho nang'o? Osewuoyo kod Raila Odinga, osetudre kod mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, bende gela sechegi bende ka koro nowuoyo kod Gideon Moi, mano wacho ni omedo wuoyo kod moko mathoth kanyo, kendo be omedo wuoyo kodgi mar neno ni gitiyo kanyakla. Koro wanyalo penjo ni to en ng'a ma koro inyalo dhi many mar mondo mi obed kod jatend piny Kenya William Ruto?
Bende nyi neno Kalonzo Musyoka manyinjo kaka nyuo seche manyo gintiere e limbe masa mar Kenya. Nyowacho nang'o ni manya tadwa nyiso u nang'o ni ok dupogwa kod rigi ji gi Rigathi ni ok da yie mar mondo ni kopogwa mondo mi onyorosa oganda mar Masawa kendo to kata mna Gachagua be nacho ni kik uyie mar mondo mi jatend piny Kenya ti kodu. Koro ng'eni weche osebedo ka kuodhre ni to en ng'ama koro imanyo ng'ama koro nyaman kachacha en mana Kalonzo nikech en ng'ano ma bende siasa kae ongirore entie kod ombulu mamare ng'ama bende kanyo be ma bende koro jatend piny Kenya nyaka ng'ia mamany bende en mana Matiang'i nikech jogi gin jok madite riwruok margi cham nikech kineno Rigiji sani en miwacho ni otayo kweth cha to bende sani ti kod weche moko ma koro pod tude mago malure ka koro nothiche cha ma Galaxy gi thuolo mar chung to pod onge koro jogo mineno ka kosiro to nigi mbi en mana Kalonzo gi Matiang'i cha koro mage mang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto koro nyaka beda motegno ok nindi koro imanyo gi to bende gibro chopo moyudgi mane penjo maduong' wane itwa gi wengewe moketo oko kanyo kata kamano joji bende paro ni en mana kisera mar ombulu ma bende otemo mano mar lombo wang' jopiny kanyakla kod jotelo motelo ne yiero mar higa mar 2027 bende loso kotende kod wach mago mag opposition jogi mabedo subido ka keto sirikal tesre wang'ene ne e ite mar auchiel jogo ma bende osebedo ka keto sirikal tesre kata position koro yango kanyo ni nitiere chenro mano mar kwalo ombulu mano mar higa mar 2027 ka bende seyo nitiere hanno ka jatend DCP Rigathi Gachagua kanyakla kod nano ka jatend riwruok mar Wiper Kalonzo Musyoka bende jatend riwruok mar PLP Martha Karua bende noloso ni osebed ka indiko oganda mawuok e pinje mamoko maoko mano mar piny mar Uganda, Ethiopia gi Somali indiko gi mar mondo mi gikaw ombulu gikaw opande mago ID cards. Sharon koro kweth maketo piny wacho tesre osechako ywago reyo kalure kod weche mag yiero gi ma bende koro giwacho nang'o nitie chenro ma ket kanyo ma neno ni yiero kata ombulu ma higa 2027 okwal kanyo ne giwacho nang'o jogo mowuok e thuche gi modonje pacho kae mago refugees mowuok e piny mar Uganda, Ethiopia, Somalia kod pinje mamoko moluorwa iwacho ni nitiere kaka koro itimonegi andika gi yud opande kendo giti godo mondo mi gindikre kaka jolut ombulu kanyo e mamano kineno jalup jatend piny Kenya machon Rigiji nowacho nang'o ni duond od bura mare kendo koro chiwo siem ni gibro neno ni wach makamano kotimore kendo gibiro rito ombulu mare. Kalonzo Musyoka bende ne owacho wach makamano kowacho ni nitiere ng'ama ogoyo negi othothurio ma wacho nang'o ni oganda mowuok e pinje maoko nitiere kaka imiyo opande Nairobi kae kendo gindikre kaka jolut ombulu kanyo e. Koro ne giwacho ni gibiro bedo kicha duto mar neno ni weche makamago kotimre to bende no giwacho nang'o ni kata jatend piny Kenya William Ruto tim makamano to pod gibiro mana yombe yiero mabiro kendo Martha Karua bende noloso e wach ma achiel no kowacho nang'o ni nitiere video moro mane oganda mawuok e gwenge mag Mandera ne ywak ni jogo malibamba nitiere kaka kore miyo opande e gwenge gi makamano koro nowacho nang'o ni jatend piny Kenya William Ruto kata Mark duol mar tayo yiero kod yango kiyo IBC mafuanda makaw familia mare ket jo kanyo mag IBC to pod gibro yombe tiparo ni Kizito mabende biro kaluwore kod vetting mabende nogole tong' mopogore timo nonro mago mag jogo mabende sudo kakao ID kata mna opande mano koro nyaka miya jogo maketo piny wacho tese luoro nikech vetting mane timo chakoro gol koro nyaka gibede luoro ni koso ma nyalo bedo rot midwaro ndik godo oganda mawuok e libamba kacha mondo mi obed kaka jolut ombulu e pacho kae koro magi ywak mosebedo ga kata yiero machien mokadho ka en ywak ma wasewinjoga kendo ywak no bedo kamano to adier kochopo yiero kendo ywak koro medo ga bedo mapek ahinya machop nyaka ni weche motudre kod rocho yiero ichop te dhiga do koro gin bende gisemana chake koro wageno ni weche biro bedo makare olu chik weche tim maler
ok man kod ywak kaka ywak osebedo ga chien kacha cha bendo paro na wi mano Nyakorom Gajwang kapo nono ni pok ikawo ombulu Nyakorom Gajwang ma ikinde ne jogi ma bende onge koda ID opande ma ikinde monego bed ni ikawo opande Nyakorom Gajwang mar mondo mi indikri kaka jalut ombulu e pacho ka motelo ne yiero mar higa mar 2027. Par ni duol mochung' weche mag yiero IEBC dhi nyime kod chenro makamano. Ite mar auchiel Kizito pondeke maduong' ma pacho ka mano Jomo Kenyatta International Airport se osebedo e kin thuolo mosekalo jumbe ariyo mokadha neno kama ne gazede hojandiko wach motenre kod yedho mamero ji ahinya ahinya Bwaburu mosebed kiyude pondeke mano mar Jomo Kenyatta. Nyaka sani nitiere Kuria Farm. Iwacho ni kembe mosebedo kating'o osigo. Ng'eni ka osigo donje pacho ka nyaka tim nonro makare ne jal ma bende yudo osigo makama. Wachre nitiere osigo moro mano yuda e dwe mar auchiel mano mar higa ne. Kane timo nonro mare ng'eni osike bende luore ka kiting'i nenre ni osigo no noting'e yo marach to obiro koyiech osigo makamano nek beni nigi lewni to kata kamano kano yiech Nyakorom Gajwang none ka gima nitiere marijuana chate nango gi dhulu ten en nyasore koso gin Bwaburu kido mopogore opogore gin Bwaburu gintie kido mopogore opogore koro Sharon mana kaka isewacho ni sani koro nitiere kaka jogo ma timo ohand loko yedhe mamero ji gitiyo kod yore mopogore opogore koro chopo ga ni kofweny yo ma gitiyo godo to giloko pattern kaka koro ginyalo chwalo yedhgi machop kama gidwaro. Koro wacho ni yadhegi ne giting'o gi achiel kachiel to ne juko gi kuonde medho ndeke gi alap mopogore opogore kacha. Koro gila seche giwacho nang'o gitiyo kod kembe mating'o sike gi. Iyudo ka ng'ama ntiere kuma ntiere opako sigo maber to kambi cha matero ne. Koro iyudo ka sama kuonde micheko gecha scanning kacha cha koro iyudo ka seche moko no kokete maber gino yiech to nene koro wacho ni jok monene ga ka gima gitimo nang'o gigoyo ga picha to giore WhatsApp mar jogo monego beni koro ka wach ma kamano kako kwach kich koro kosetim kamano tiwacho ni osigo no dhine ng'a koro ikawo nonro mar ng'a mosigo ni dhine tirite mar mondo bi okaw osike to gima notimre kae ni osigo miwacho no ne idhi kawe kod ja Nigeria moro modak Kahawa. Koro gima notimre ne ni nonyise oneno video cha. Kono video cha nodhi moloro simbe koro kwach kich bene ka dhi kumodake cha mar mondo mi odhi kanyo to noyudo ka oonge ot nodong' maler kanyo. Cha kendo gima oduogo timre nitie osigo moro kendo mar yath mamero ji mane owuok e piny moro machielo. En bende kodhi one mogo picha mo orne jogo monego bene rango wach makamae to giyudo ka nonro mar ng'ama osigo ni dhine en mana jaga achiel cha koro ne girite koro wacho ni rite ni ebo bedo akicha koro wacho nang'o yore mitiyo gi bende nitiere kaka rode nitiere mamiyo jogi yepo kata kochopo ni koro dhi manygi mar mondo mi omakgi giduok penjo kalore kod weche mag yedhe mamero jigi ok yudgi koro rodni biro nang'o rodni biro ni alap ndege kae arita makare pok obedo ma weche osebedo sigana osendiki chakre chien kata nyaka chop sani rodego makelo weche mag alap marwa maduong' e pinje mag Afrika mogwe kae sani koro ni kod weche mathoth kalure kod arita kalure kod ni kanyo bende ma gigo mokuong kaloe mano ani som makare Nyakorom Gajwang ite mano mara bero en mana gino marwa ni jogik mabende osebedo kanya ya rita biro bedo kanya rita motegno mane paundeke mano mapacho ka mar mondo wan kaka oganda mawuok e piny Kenya kik miwa kum kwa dhi e pinje mamoko maoko nikech wacho makama bende mielo chino nying Kenya gi nying jo Kenya ngini kwa dhi e pinje mamoko maoko to koro wacho ni wuone mapaundeku timo kama maja Kenya maja Kenya koro ka nyingwa nya bedo marach e pinje maoko mana kamano makoro kwa yudo kata thuolo mag dhi kucho yudo tije gi opportunity mopogore opogore ite maraburu Nyakorom Gajwang bende en wach machiel mabende no mipeke ite mokuongo e gazet mano mar Daily Nation jonyuol koro ywago reyo Nyakorom Gajwang kalore kod fai mathoth mabende skunde chwado gi godo to inyalo penjore ni skunde chwado jonyuol gi fai kalore gi ang'o jopuonjre koseng'anyo Nyakorom Gajwang moketho mwandu sikul bang'e ka koro gidok e sikul to koro janyuol nyaka chwad fai kuom ranyisi nitiere achiel kuom skul mong'ere kaka Litein Boys mantiere kaunti ma Kericho dong ne gidhi ng'anyo apanjo ni dwe mokalo ne ging'anyo paro ni Arsenal lakini ne tugo gi tim mane nokoyienegi mar neno adhula bang'e jopuonjre chako ng'anyo giketho mwandu tara gi gane sikul sani kada gidok e sikul jonyuol onyis ni
kila janyuol odhi gi siling 49,000 699 manyiso ka gima siling 50,000 janyuol ka janyuol. To bende kapok itieko school fee mari japuonjre nyaka tiek school fee. E kin mamoko skino mamoko bende ibiro bedo kilero kanyo manyaka sani jonyuol mag detain boys nosetero school makama e doho. Tingeni ywaruok mar doho makoni kod kocha to parni penj mar KCSE to chake giko mar dwe mabende wantiere. Sharon, mana kaka iwacho ni tok ketho skunde wang'o gi mach kane gibedo kod ng'ur mopogore opogore kanyo koro nodwogi dala to nyisi mar mondo mi giduogi rwagi e skul gichul fwai maromo 49,000 mamano madhi mana 50,000 kanyo kin kod gowi gichul duto ma bende skul moro kanyo machielo bende iluongo ni Gatunguru Boys High School bende tok jopuonjre ketho skul o nyis janyuol ka janyuol mar mondo mi oter 25,000 bende gichul gope duto magintiere godo to ken kanyo kende ma wach mwaseneno ga chien kucho e skunde mopogore opogore kuonde ma jopuonjre wanga skul osetimo kethruok mopogore opogore kacha igogi ga fwai mar mondo mi gichule ka duogi e skul kaachiel kod chulo gope magintie godo koro wach mantie ka Sharon en ni jonyuol ywak ahinya ni fwai ni duong' ahinya ni mae wach makoro skunde tiyogo ahinya kuom nyiedho pesa kuomgi giwacho nang'o pesa miketonegi ni iketonegi ka bende skul pok otimo nonro makare ma oyang ni to keth motim ni nengo mare nyabedo marom nade nikech ka koro skul mar Leten miwacho ni duto te kuomgi idwaro omenda maromo chiegni bilion 69 milion 69 magiwacho ma omenda makore lach ahinya koro gichich niya bende paro ni kata mna Kizito koket fwai makore lach makamano samoro manyalo gayo nyithindo kuom dhi ng'anyo kosi nene yo machal nade kata bende koro jonyuol ywak nikech mwandu kokethi kuom ranyisi giketho kuonde gi mag nindo giketho administration e kin mamoko kata kamano milion 69 ntano ka kore lach be paro nen mar gayo nyithindo mar mondo mi kik dhi ng'anyo kendo wanyalo wacho ni nyathi ma yieng' rabonde wang' nikech magi fwai manoket nyaka chien kacha chon man wang'eyo ni adier kaka noket gi chak koro ne nyalo gayogi to waneno ma kapod gidhi nyime gi timbe makochgi gidhi ma nyime gi ketho skunde koro gin okenge magi minyalo ket mar mondo mi jopuonjre kik tim makamagi kech gi laksichegi koro gidhi timo penj magi loro godo marem ginyakra mna rem koso timo penj magi wacho ni bende koro ginya rem koso timo penj nikech kok gichulo pesa moketnegi ok gidhi donjo e skul moisi ng'ama ko chulo to koro ok dhi timo penj koro wan bende wakwayo jopuonjre mar mondo mi gibed gi chuny makare ging'e ni gimotero gi skul en somo ok en timbe makoch ma kamae kech sama gitimo kamae Sharon sama isetieko miwuok e skul iwuok kendi ma ola moro mane nitiere ni timo gima ng'ato timo cha kor yonge seche ma koro iwuotho e ndara ineno ka ng'ama nusomo godo nitie skul moro nitiere tich moro riembo nyamburko mare to in koro isandri koro kiywago ang'e iwacho ni to kata nasom koro mae kinde momigi mar mondo mi gisom giwe timbe mag machienglogi aparo principal marwa e skul manantiere mano mar secondary nacho ni kidonjo tidonjo kin kiwuok bende ibiro wuok kin wawere gi aola mago mag pesa apano kaka jonyuol bende en ting' marwa mar mondo mwalos gi nyithiwa kinde ka kinde rach ni Kizito bed ni nyathini nong'anyo kata ok ong'anyo iwacho ni chwat en mana koko mano e ite mar 11 mana mapiyo kapok wadhi e ite mar 3 ite mar 11 nyaka romga juang nitiere machinglo moro ka ma bende aneno weche motenore kod ndikruok kaka joluto ombulu sani to koro isayo ji ndikreuru kaka joluto ombulu chieng' yiero aneno kondik kanyo ni apathy ok udhi luto ombulu bang'e koro regrets uywago ang'e koro en mana placard you must go one time e kin mamoko Sharon bige kuma gino aya gino wuok iparo higa mokalo higa 2024 kaka rowere nowuok manopong' apaya kane ging'anyo kane gijur kod piny owacho ni ok dhi kodgi makare ne githoth ahinya to duol mata yiero kod yango kiew nyische oyaw thuolo mag ndiko ma bende ne giwacho na atamalo mar jogo magigeto en atamalo 75 manyiso ni gin rowere koro rowere manowuok okogi mane keto piny owacho tesre kidhi kuonde ma indikogi gionge ma kidhi kuonde mitime ndika mag joluto ombulu jogo momi tich mar ndiko joluto ombulu ineno ka koro ninda wi kom nikech ji ok bi adier nyaka ne chenro ni chakre
osenyiswa ni jok mosechopo kanyo mosendikre tin ahinya ne wan kod geno ni rowere maketo piny wacho tesregi ne nyalo wuok kar romregi mar mondo mi gindikre mar mondo mi gibi ng'iyane to kochopo yiero ginyaketo telo machal nade to mane ma koro onge koro rowere gi bende wan kodgi gi chich nikech mage jog ma bende kochopo chieng' yiero chieng' luto ombulu giwacho ni ok ginyachung' e line seche adek ni giluto ombulu ma koro iyudo ka jok ma bende koro no ka ginyang' chakre 35 kadhi mbele gi bende ma thuolo mar yiero pod dong' gagi koro rowere en ang'o en ng'anyo kende kose ndikruok ombulu ji odhi e yiero to par ni IBC bende nitiere kod ageta mano mar ndiko jolut ombulu manyien milion 6.3 ka koro pok ikaw ID upande ne ni ka upande mar mondo mi ndikri kaka jolut ombulu gitiyo kod upande kata mana passport Kizito ite mar adek adwaro mar mondo mi adhi kasto adhi gazet mar The Standard nikech aneno ka wadonge matine dakika adek mar mondo motiek twak makama ite mar adek nyakorom Gajwang' nitiere ywak mago mag jolok jogo ma bende osebdo katimo ohala mano mar uso rech ahinya dho wath Madunga e kaunti ma Kisumo macho ni ohala osebedo koda lal mathoth kaluwore koda en chich ma customers ma gintiere godo ngene Dunga dwe mar 9 mano mar higani nono kare no to iwacho ni kejes 12 kejes 150 mano ntiere ite mar adek Sharon Sigana no biro kantie mamilo ni Francisca Odhiambo mawacho nang'o ohand rech osebedo dak mare na mar Victoria kanyo mano Dunga kacha chako uso rech mowacho nang'o uso rech ni chuore mosebedo ka chulo ne ot osebedo ka chulo ne pesa mar somo mar nyithindo kod dwaro duto te mag ngima ne osebedo ka timo ne mowacho nang'o sani koro uso rech odok chien kacha nikech owacho ni jopiny sani chich jopiny sani ok oyie gi rech michamo Dunga iwacho ni koda gi kaw mana rech mowuok e nam giwacho ni jopiny ok oyiego jonyiepo ok oyiego ka giparo nang'o ni magi rech moko manchiwa neno kotho ni owuok e kej othoka koro wacho nang'o gi lak sechegi kuom kej 150 iwacho ni kanyo chiegni 20 rech notho e kanyo ma kej 12 rech notho e kanyo koro wacho nang'o nonyiewoga rech maromo kilo 100 to gi lak sechegi onyiewo mana kilo 12 kende wacho ni sani koro ngima bedo matek ma koro midhiero ma sani jogo ma uso rech e Dunga kama nitie rech chamore koro kadhe nikech koro jopiny bende nigi luoro to koro rech manyichwa chamo maler Dunga cha bende en rech cha koso gin mago manyichwa neno kotho ma bende jomoko nwaneno ka kwanyo gi kito gi yie nwakia ni dhi usgi kure koso kanye mibulogie ni dhi chamgie koro mane midhiero ma koro miyo kata ohala dok piny ne jogi Kizito dani wan mul gazet mar The Standard no ka James Opundos chopoka gi chenro mar pautu Kenya korom Gajwang' wakawe ni do thule ite mar adek mano gazet mar Daily Nation isoma na bende wach motenre kod masira mano mar yie ma bende masira mar jogo ma bende lalo ngimagi e nam chumbi ma bende odiochieng' ma kawuono donjo odiochienge mano mar ang'wen ne lalo ngimagi kaluwore kod piem moro mano ting'o jopiem 22 yie nonimo nyakorom Gajwang' nyaka sani nano ka jala achiel noseyudi Caleb Otieno ja higa 21 pod imanyo Steven Karem Ngowa kanyakla kod Tom Wanyonyi aparo ni watiek kod thor wach momi pek e it gazet mano ma The Standard mana lama kende mabende notimne Nicholas Oyo kanyakla kod Bob Njagi ndalo na 12 nyaka sani pok oyudge Sharon makro wach makro mako Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyo magi jokedne ratiro mag oganda inya paro mok wach mokwongo kinde mane wantie kod ng'anyo mag rowere Kenya kae bende ne osendhigi ma wach nowacho e okang' mamalo manoduogo ma owegi koro ma omako gi ndalo 12 kanyo gidhi e piny mar Uganda kama nyo gidhi donjo e campaign mar Bobi Wine ma bende chenro manitie kanyo jago mantie gin go mane ento nowe kanyo chieng' no wacho nang'o ni chenro mane nitie gin go ne gidhi romo kod Bobi Wine mar mondo mi gibede kod twak moro kanyo motelo ne rally mane gidhiye to koro kane pok giromo kode giwacho ni nyamburko monobiro moting'o jogo morwako lep obila moko bende norwako lep raia nondhiyogi makoro nyaka lak sechegi pok ong'e kuma gintiere sirikal mar Kenya sirikal mar Uganda bende oling' ma onge ler ahinya ni to jogo nitie kanye ma bende koro jogo maketo ne ratiro mar oganda wacho nang'o ka ok ogolgi oko to chakre tich ang'wen gibro bago ng'anyo mapek koro iwacho ni ma en wach ma bende koro nene ka gima timre pinjewa ma Kenya Uganda Tanzania ma jogo mantie kod paro mopogre kod telo koro indhiyo
Koro bro bedo nade. Mana kamana gunir kumani nyenya Eric Kizito kumbire nondro mano mar gazeti nyakor mgajon gazeti mumori ikinde Standard gi Daily Nation idhi nyieo James Opondo sekore gi chenro mar pautuke mabiro bangma katika mano warade chenro mar mbako romo chakre sang'wen nyaka saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ngao. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mara rameny piny. Chick bye. Seche mokagongo na terie na imos baba na Batimaya kalilonge Samora bedo pinyi dendara Awuto kenda kaja neko endara Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duon ya wuotonagi.